mondo eka wa balance the equation. Angeni Julius bedo kinyal koso wach kutinde kod wach mag dola kaka dola osebedo ka ringo sani en siling 150 nono wach mabedo osebedo kramna ka thiro weche mopogore opogore koro wanyaka mo mabende yore pacho ka nikech mo bende wanyiewo gi dola ka koro wasenyie nengo mamalo koro achiedh nade biro ne oganda ma pacho ka unyanna pachi kotinde kod dola mabende koro idho achiedh nade mabende kilo ni weche mag limbe. Actually, tourism is a foreign exchange earner. Some wide of more foreign exchange, that means economy wa wide of pesa maber. But kaka owadu wa Kevin owacho no, en adier ni gini nigi two sides. One, tourism industry sama yudo kamano tuangeni wa exchange gi Kenya shillings wide of pesa mang'eny. But the effect any sama economy is not optim maber cha mano it's general or affect wa. In fact sama chal kamae be means ni cost of operation marwa ni malo. Sama cost of operation ni malo, margins ni tin. Koro even other local goods mwanyeo kata for example for the hotels, for the tour operators and all that. You don't need sama dola ni malo no. Our cost of operation ni malo to okwayud margins maber. Kingiyo domestic market mabiro gin ginyiewo in Kenya shillings. So dola ni malo, that means ni peswa the value ni piny. So that means ni even the cost of travel sama gibiro gindege from Nairobi Kisumu sama gibiro taxi fuel prices, that means ni gigo ni malo. And that means ni industry sechego optim maber. Why do domestic tourist Martin? Nikech sani kaka wacho cha, our golden goose is the domestic market. So anything ma affect domestic market really affect tourism. Ero kama na inya adwaro mar mondo mi watiek twak makama. Asomo timo gike sabro